duto wachulo bengi. Weg bank ema winjo maber. To gigi dongun kaka jolony osebedo kuwacho ne jopiny kaende kata jo sirikal ogogogo ang'o mamono gi loko gini. Nitiere mibadhi moro iye kae nikech gimiwacho to winjore maler ahinya. Ng'ama nokelo chik mar interest rate cap niluongo ni Jude Jomo ne MP ma Central Kenya ka. Noriwruok ne mane ok odok e bunge. To nokelo chik mane konyo jopiny. Chieng' mane gidwa golo chik no ne giwacho ni chik ni kogol to banks dhi kawo pesa gi koro gimiyo jopiny. Dhi non e report ni bengi mane owacho ni gidhi kawo pesa gi gimiyo jopiny. Be gitimo mano. Adieri mar wache niya, ka ok wawacho adieri to wabiro go pinywa ni piny. Sirikal wanyalo seyo to wapenjre to sirikal kosegolo budget 3.6 trillion. Osuru monyalo choko en mana 2.5. Ka ok omedo osuru to nyaka be ni omanyo rieko moro ma osuru dhi malo mokimedo. Mano be pod nitie. Ma KRA nigi ting' mapek mar loko gimiluongo ni tax to GDP ratio. Pinje machalo mar Kenya onego be ni tax to GDP ratio en atamalo 30. Mane standard mosepim piny mangima. To Kenya wan wago atamalo 15. Tiende ni kata ka ok wamedo osuru ne jo Kenya, waketa rieko mamiyo wasolo osuru yo ma wasanyo osuru ma wasekete chik. To wanyalo choro osuru malo mok wamedo osuru kata achiel. Penjri ni ute ma Nairobi gi tete kigolo 7.5% ma chik no wacho ni gichak chulo sani. Mi riwo gi tete. En pesa mang'eny. Ang'o amono wa map gi kar mondo mi wadhi ni wachak wacho ni jawala ni be wachak wa maw gine. So Commissioner General mar KRA nigi tich matek. Nyako doge drawing board mo pang gi joge gin gi geospatial equipments ma ginyalo tiyogo gi technology manyasani ma gimenyo ute duto me Kenya ka. Omiyo ng'ata ma onego bed ni chulo osuru, chulo osuru ma ok omedo osuru. Ang'e ni sani osebedo kutre moloso wach mar tax policy.